Erokamano kuom keto Ramogi TV ka en ni jaga bajet mar kar jot maduong' mar jatend piny Kato Olemetito oyango ni jong'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto ni rang'iny achiel kod jotend migepe kaachiel gi jogoro mongirore kata PSS. Ka en noduoko penjo nyim komiti mar od bura mar arita, Kato odok ne kwan mathoth mag jong'ad rieko ne jatend piny Kenya kowacho ni rieko magi emosemiyo uchumi ma pacho ka endi odongore kendo keto Kenya thuolo mar 6 kuom pinje mag Afrika ma uchumi margi time maber moloyo. Mae biro kata odoko ni jood bura to ne ogolo ng'ur margi ewi kwan mathoth mag jong'ad rieko go. It is good to shed light to this committee in terms of how much each advisor is paid. The range is actually some are at the level of cabinet secretaries and others are at the level of the PSS. So, you know, I could say the lowest is at job group T. They are based on what job groups they come in, and their speciality as well in terms of expertise. We had an exchange rate of 162, we had 128, we had the price of local commodities like food stuff, and all those policies being enacted, they emanate from these policy advisors and the research they do. Nochuno MCAs mag kaunti ma Kirinyaga mondo many kama gitere chiwo margi maromo Sh50,000 bang' jadolo mar kanisa jokopere mar diocese ma Murang'a, Maria Wainaina, tamore kawo chiwo margi. Jadolo